Jolony, stakeholders, sekta mar somo kachiel kod jopuonjre machon mag skunde magoeko alumni ikwayo mondo okonye kelo dongruok makare e skunde mopogore opogore mabende negi somoe. Kwayo makamaendi nogol kod japuonj maduong' e skund sekondar manoero ma Lambwe mabende yudore e sub county ma Suba North, Migosi Pinto Edward Arum mabende ene jakom mar riwruok jotend skunde mag sekondar e kaunti ma Homa Bay, kendo kamaendi kaka ogolo kwayo makamanoero. Agoero kamano bende ne alumni ma Lambwe ka nikech gisetiyo matin magi kinde moko ende gichulo fees, to wadwaro ni koro gibi motegno mondo giger dining hall ne nyithindo giyud kama gichieme. Bende appeal ne joluo wa duto jomo se somo e various schools gibi gidoge sikunde gigo mondo ging'iane ni to ere needs mag sikunde go mondo gine gima ginyalo chwoyo lwetgi mondo giger mondo sikunde wa e Nyanza e piny Luo ka odhi malo. Wa appeal ne gi kuonde te ma gintie mondo gitim mano mondo development e Nyanza odhi malo. Anyalo nyiso jonyuolwa e piny onagi ka ni nyithindo kanie sikul eka sirkal kelo pesa. To somo misome sikunde wagi be misomo kuonde moko. Koro waajigi mondo wapong sikunde wagi kod nyithindo mondo pesa mang'eny obi sikul mondo wadong sikunde wagi. Nikech like day schools ichulo pesa matin siling 9,000 kende higa. To kitero nyathi mabor e boarding school ibiro chulo siling 53,000. Manyiso ni pesa michulo day school michulo e boarding inyalo tiyo gi en nyading'wen mar day. Koro jonyuol duto wateru nyithinde sikunde wa mane kor gwengego mondo pesa obed kuondgo mang'eny mondo ger sikunde go bed maber mondo jo oyud dongo. Awacho ne jonyuol no odhi owuo gi principal, gibed piny gi principal mondo gigor plan kaka gidwa chulo fees. Nyalo wacho ni an abiro kelo cham, abiro kelo gima kama, abiro chulo fees e giko dwe, abiro kele pesa makama. Kibet piny gi principal onge nyathi mibiro riembe mondo nyithindo obed e skul mondo gisom mondo kik gik moko bagi mipuonjo eka ginyalo kalo. Disadvantage mane ma nitiere ka nyithindo ok bed e class mondo puonji? Ka nyithindo ok bed ok gibi gine class pile to somo bayogi ok ginyal catch up, gibiro rem. Namba 2, ka nyithindo ni oko to gidonje timbe mok ni kare oko kuro nikech onge ng'ama control gi maber. Koro gibiro bedo nyithindo man jendeke ma karakta gi dhi kethore biro monogi